Nyako Ramogi Juang oyawre kendo machiegni en gino mara ni ntiere yo makare okinyi makawuono ka korituri kodwa achiel kachiel sa osekalo dakika 18 tok sa achiel mar okinyi sama koro wakelo ni twak mokwongo e chenro mar piny kama darangane chal mar piny Kenya odiochiengni ma kawuono. Gigi mage mosebedo ka timore ka sani bende wadabedo ka kwago tarubin mosebedo ka timore gwengewa moko bende matimore kuonde mamoko to giduto gin mana mar neno ni ogandawa odak e yo machalo nade. Arwakni machiegni okinyi makawuono dhi bedo ka kata e chenro ma kawuono mano ka ntiere kae kod wendo mano wakili Charles Midenga mabende wadabedo kwa loso doka achiel kachiel ang'eni en bende ntiere sigana moro dire ka mamwa penje wechego mago pio ola mabende thago ganda nitie jok makale chiedh nade gwenge manyatike ng'ema bende wuok e kaunti ma Migori tango kono ani to pache en mane wakili yawre kendo machiegni Ramogi TV kawuono. Erokamano Cleophas. Yes. Nitie yo makare. An maber. Dei mathoth ayo mosebedo ka timore ang'eni isebedo ka imbe ineno kaka chal mar piny Kenya en. Areno wabedo kodi e kinde mokalo juma mokalo gi odera mane wantiere oka inyalo wacho ni juma mari ochakre yo machalo nade mana kirango bende weche mosebedo ka timore kata weekend gik matimore e piny Kenya. Juma mara osebedo maber nikech wan gi koth mosebedo ka chwe koni gi koni. Wacho ni koth wuon chiemo. Ema seche moko chwe mang'eny to koro nyalo bet kelo masira ka gwenge manyatike misewacho to gi nyando. To gi siasa achiel koni gi koni neno ka bech mauta neno komedore. Mano kelo midhiero kabisa nikech gik moko bech gi dhi malo ngima bedo matek lakini ngima maduong' watemo dhiro ngima koni gi koni. Ai Nyako Ramogi Juang koro sani bende wadabedo warangane gwengewa ni ginto gi bag mosebedo kacha katimore. Nyako Ramogi Juang mago jodak mane gwenge mag Alego Usonga mano machiegni gi skul ma Mahero bende koro odiochieng' manyoro ne oyudo buok mano bang' obila mane rito penye skul sekondar mar Mahero oyudo achiel no oyudo hinyruok machielo bende nowito ngimane kanyo. Bunde mane gintiere godo bende ne okwal kod jonjore mano monjo gi kanyo mano kinde mane gitero tese mag penj mag KCSE makoro dhi nyime sikul. Wawinja ne sigana ni makoro bende nyaka sani osekelo paro ma opogore kacho bang'e wanane kae kod Okil kama loka montiere go ka Charles Midenga okinyi makawuono wawinja ne sigana ni. Luoro pod omako chuny jodak ma Kauga gi Mahero e gwenge Alego Usonga bang' jonjore moko nego obila achiel kendo weyo machielo kod hinyruok e kinde mane gichwalo tese mag penj maduong' ne skund sekondar ma Mahero okinyi makawuono ka jonyorego bende ne okwalo bunde ariyo mane obila gonego. Awadwaro arita kwe mondo bed motegno nikech ka gino tum kuom polis mawuotho kod bunde to an ja pinya ma onge kata luth kata kedi mawuotho go wani hali marach. Wakwayo mondo arito bed ka mondo tim uchunguzi mondo wanena ang'o motimre no. Ka polisi minyalo neg to koro wanto wachal nadi. Akwayo jotelo mondo owuothie here waka mondo nena ang'o madhi mbele. Kaluwore kod monjno, komanda mar obila ma Siaya Cleti Kemboi osingo ni ok gibinindo nyaka ginene bundego oyudi kendo achijego maki ka okwayo jopiny mondo chiwnegi maling'ling' ka County Commissioner ma Siaya Julius Otieno okoni gin kod apisa moromo neno ni achijego maki. Na mimi najua kwa ushirikiano wenu vile County Commissioner amesema tutashika hawa watu. Na mimi kama County Police Commander hatutalala kama polisi kama hayo mapunduki bado yako katika mikono ambaye they are not authorized. Kama uko na information yoyote na unaokopa kupeana unaweza leta hata kwangu. I'm very confidential. Tuko na maafisa wa kutosha na hii kazi tutashughulikia. Ile tu tunaomba ni information kutoka kwenu. Na naona nyinyi ni wananchi wangwana, hamtakaa na information, mtatufikishia, si ndio? Apisa go magarita bende ogolo luoro ni penj nyalo bedo kod ng'ikruok ka gisingo jiwo arita ne jopuonjre kindegi ma gitimo penj kendo neno ni jiwo arita e kinde ma ichwalo penj ni sikunde. Tumeongea na wao na tumewapatia assurance security itawekwa mpaka wamalize mtihani yao. So pia wananchi tunawaomba tushirikiane. Magi timore kinde ma jaod bura ma Alego Usonga Samuel Atandi okoni rochruok magarita gwenge ma Alego Usonga osekelo dok chien kendo nyiso obila mondo kas chenro mar manyo bunde manitie lwet achijego. Wasebedo gi cases mag jogi nego ji kendo kwalo dukewa kendo kwalo johala. To micho ang'eyo ni nyalo chopo makoro police be ema bedo victim. Bunde molalgo
mago bunde ma jogo kwalo ma giduogo target go kuonde moko. Omiyo police nyaka tim operation ma giyud bunde go. Bunde mani jambazi en gigo tigo inego japiny ma innocent. Omiyo gima dwana challenge madwa ni police gior police kada police 500 sia mondo oyud bunde go mondo oduok bunde go lek police. Atandiko ni obila nyaka tim machiegni kod kweth mag rowere mane gichuogo mondo migiyang maling'ling ka oseyo obila kuom bedo kayulo e tich kendo nyayo timbe mag maundu ka okoni obila bende koro nyaka were kod siasa kendo giriere kod tijgi. Nowacho ni odani gitigi polise kamoro achiel. Ke polise man gi rach mar mako ng'ato bateri court. Koro ni polise mantie sia tin oginyal romo wuotho gi vigilante. Odani mondo polise man sia bi omed. Changes mancho tim go pod ok amorgo. Kendo ka minister ni bura nyocha wacho ne ni changes go nyaka ochako keth kendo to pok oketho gi kendo omiyo weche gi pod tek. To mar ariyo madwana wach kendo ni polise ma sia be nindi tich. Ka koro obila singo timo pedha ne jomaundu mane omonjo obila kendo lal kod bunde magi, jopiny geno ni achijego ibiro maki kapok gitimo maundu mamoko kaka achiel kuom yore mag jiwo arita e gwenge malego Usonga. George Bati, Ramogi TV. Penyo mangima nya mantiere kar kanyo, ng'ama ting'o ting' machalo kamano, obila osewito ngimane machielo pod ntiere kod hinyruok mano marach ahinya kaluwore kod muoch ma kamano. Wakili, bunde nitiere lwet raia Samuel Osesani mano kaluwore kod muoch ma kamano. Mokwongo mi paro machalo nade kaka jakenya ma bende watemo paro ni arita kwe en gimoro ma oredi e gwenge mopogore opogore, winjo ka jod bura bende loso to wacho ni siasa kiso e siasa mantiere e obila nyaber ni siasa ni wuok oko kose siasa mantiere e machiegni. Erokamano, mokwongo atimo mos ne familia mosenindo obila mowewa nikech obila bing'ene en wuod ng'ato to en wuon ng'ato, embe en mana gi ratiro mare. Koro weche mag arita kwe gin ratich jo-Kenya, kendo jo-Kenya onego bed ni kumoro amora ma gintiere ging'eyo ni arita kwe nitiere moromo. Mae gik ma nasebedo katimo wige 2 mokalo e wach mar Haiti mane waketo wach e doho mondo kik polisi odhi, an mana file case no to kada wacho matut nikech wan gi judgment tarik 26 dwe mar 1 higa mabiro. Hie kineno gima inyowa e weche mag polisi, wan gima oluongo ni police reforms. Kano wa yiero mar 2007 nitiere duole mopogore opogore kaka Kriegler report gini nobedo piny mowacho ni onego bed gima ni police reforms. Kane giwacho, the first thing mane giwacho en ni police in fact in terms of tiegruok mag polise, ino ka polisi oket gi magi chalo jasik dhano. Polisi oket tenge ni wachacha police station to dhano nitiere ka. Hie polisi onego bed ni odak gi jopiny. Makara kodi kelo gik miluongo ni community policing. Sani neno ka giwacho, polisi wacho ni jopiny omigi information. Jopiny ok nyal miyo gi information to gin giwegi ka gidak kamoro achiel gi jopiny. Sani kata wan e weche mag kinde wan gi tabu mang'eny kabisa. Kidhi kada mana Nairobi ka idhi kada mana Central Police Station kada Buburu kumoro amora midhie. Ichope gate to police neni to seneni ka adui. Okoneni ka ng'ama obiro mondo konye tich mare. Ipenj mani ti usekonyi bed piny kuojo kik ibed kone. Ineno oketi tenge. In fact ng'eny police station ka kidonje kata mana geche ok nyal donjo iye kanyo. Koro tiegruok mag polise onego achiel kuom police reforms onego bed ni wabedo godo mondo police miyo ja Kenya tich mayot ka gimoro timore kama. By sanie kane en gimoro ma kontie corporation de bunde godo oseyud sani. To nikech police neno ni ja Kenya en ng'at ma inyanyasa, ng'at ma kara ka maandamano biro to nyalo go, ng'at ma ok onego bed ni onge gi ratiro mare. Koro neno ka tich bedo matek. Kidhi kuonde molony iyudo ka dhane ma wacho ema golo information ni gimoro otimore kama, onego bed ni intervene machalo kama. To kama no onge uhusiano no ka onge tineno ka weche nitie matek. Koro weche matimore Siaya gi ok gin kra Siaya kende. Kenya mzima kidhi kumoro amora ineno ka ja Kenya konen oyudo chance mar hinyo police to nyalo hinyo nikech kaka police o relate kodi. To ka wanyalo bedo gi those police reforms, because ineno ka nwa rename police from Kenya Police Force to National Police Service.
service tenani mondo Tich ni oganda force no wagolo koro wabedo mana gi Kenya Defence Forces iwinjo to pok wawuok Kenya Police Force to National Police Service kitim wakita nying kende walo ni verbal semantics nying kende lakini wach mar kitim pok wabedo koro magi achiel kuom jok matiego polisi jok mochung' ne curriculum mag polisi onego bed ni ng'iyo ni to gimo ahinya gima inyo uhusiano mar japiny gi police en ang'o mentality mar police ni en koneno japiny to kata mana traffic police bisano traffic police moko chung'iro nyalo kada bonjo kodi inose eka gari kando to enena onyalo manyo tabu kumara mora ma japiny kanyalo yudo nafas mar rengo to nyalo rengo seriously koro mage gik moningo benwa timo mondo anane kaka uhusiano ma police gi japiny nyalo bedo makare. Nitie raput mano chuo kanyo kod jatend piny Kenya motelne kod ogai mar doho machon mano se retire mano David Maraga bende nitie thuolo moro amora ni gigi mantiere kar ka nikech kirango migawo mar obila achiel kuom gigo ma bende ne aput makamano koro chwalo dwaro mano nego bende timo kata lokruoge mopogore opogore achiel kuom gin en rem e yore mopogore opogore mago mag tiegruok mago mag obila kod tich makare magitimo nyawe rakruok kod weche arita masani lony bende onge kar ka machielo bende nitie jogo mane chudo mondo mi ochop kar ka mondo mi oyud tije mopogore opogore to mano kata kopogore gi masira motimore kacha gwenge mag Alego Usonga weche mag tiegruok mag obila mana kaka isemule kar ka lokruok no bed kar kanye nikech nyawach ni obila itiego mondo mi obed gi japiny yo makare japiny bende nitie kumoro manyalo bedo ni tiege mondo mi odag ne gi obila e yo moro makare koso kanda achiel koselokre to kore en mana automatic obila olokre japiny odak kode yo makare ingeni hie kineno kata duol miluongo ni the National Intelligence Service NIS onge information maginyalo ka jopiny okomiogi onge intelligence maginyalo yudo ka jopiny okomiogi jopiny osebedo ka cooperate gi police ma police emoningo bende ging'iyo ni curriculum gi chalo nade jopiny onge shida mora mora koro mano ningo bed ni ging'iyo apart from kata mana tiegruok kata weche mag osara kata kaka police odak kidhi intie kuonde moko kidhi kata police station ineno kuonde magidake ute moko moluore mag mabati ing'eni nitie jok ma kanyo familia adek odak kumoro achiel police odak kuma rach ma kowuok kanyo to koneno japiny to en mane odwa mana inyi ok one ka ng'at moro manyalo konye tije koro kuonde dak maslahi ma police nigi ratiro mare monego bed ni ng'i in terms of osara kes tinde dhano ng'eni weni police okosomo police osomo seriously kendo wan gi PhD holders wan gi masters wan gi degree to pod osara ni piny iyudo ni ng'ato somo yudo nyaka degree police to pod imiye mana osara mapiny kata mano donjo go kentiere koro ratich police kong'i kwa implement ng'eni gima inyowa kabisa kidhi kata mana e website mar Kenya Law Reform reports ibo yudo gimiluongo ni Commission of Inquiry Reports mathoth kabisa apani sani gichopo 1,000 gi wiye to adima bedo implemented wadhiga piyo chuogo duol ni kia mar police kia mar ang'o mar education to koro kwa dhi implementation tiyudo ni onge gima bi implement karachiel makata mana mar Maraga no report manitiere sani kiweri gi mar Maraga noromo kelo police reforms na ngiko na kama tende mar regular report mane after 2007 elections to gimoko nitiere madhi ang'wen mawacho ma police reforms koro emoningo be wacho ni mondo wakonjo Kenya wane anene to ratich police nyalo bedo kanyo to uhusiano to gi mentality mar japiny bende mondo anene police ok en aduine en ng'at ma ginyalo riwore godo mondo ne kaka weche mag arita kwe nyalo dhi makare Suasnya kurang mage juang mage achiel kuom gigo ma pod tiere kar kanyo mano wach ma bende noyudo kanyo kowuok e county ma Siaya odiochieng' no manyoro nitie lokruoge mopogore opogore bende kaka neno juma mokalo kano kelo ni kar ka monego bende timo mano e migawo mar obila nyakoro mage juang ringre mano mar obila mano wito ngimane ne oter nyaka mano kar kano ringre osiptal mano ma Siaya Referral Hospital nyakoro mage juang weche thoth ma pod wantie go kawuono warango chal mar piny Kenya mago kendo waranga ne gwenge mopogore opogore nyaka sani nyakoro mage juang chal mag koth ma bende osebedo ka chwe gin tiere gwenge mopogore opogore sani kinyalo rango kanya kura juang oula makoro bende ywero gwenge mopogore moting'o ma Kaluo
nitie matimore counties ma ntiere North Eastern, nitie matimore kadwath nam chumbi. To sani wawinya ne sigane mondo sto kanyo kod nyawadwa Judith Omondi kotenore kod chal mag weche gi mago oula mantiere e pacho kae. Mano warangane kaka osubedi kata ka itime are ne odira makoro rumo ni nyakoro modo judu chieng' monyoro ne chal mar wach to en mane. Kaluwore gi lipod jokor chal mar kor lwasi ni dweni mar 11 ema kodh El Nino dhi ridore mokalo e pacho ka, piny owacho kokalo kuom migawo mar arita omedo kenge mag reso, geng'o kod chwalo kony ne ji mayudo midhiero ma ikelo kod koth mapek magoyo thoth gwenge pacho ka. Counties ma migawo no medo keto e rameny kaka kuonde ma kodhni dhi landore mokalo oriwo counties ma oluoro nam Lolwe, counties manie alwora mar Rift Valley, masawa mar Kenya, milambo kaachiel kod dho nam chumbi kama bende mohewo ji 10 osewito ngimagi kaluwore kod lipot mar Kenya Red Cross. Kaluwore gi lipod piny owacho ma ogol kod migawo mar arita, riwruoge ma opogore oyang kaka ji ma koro biro riwore kod Kenya Red Cross e chiwo kony madwarore ne ji ma masira oyudo. Magi oriwo Kenya Coast Guard Service, ma bende nyokonyo e manyo apisa 2 mag KRA, National Police Service, Kenya Defence Forces kaachiel kod Kenya Wildlife Service. Magi gin riwruoge ma osechwali counties ma osemeny kendo biro konyo e chwalo chiemo, gige nindo kama oting'o tent ne joma utegi piyo yoro. Kata kamano, counties mag nyandwat mar piny Kenya pod ng'ur ni gin marach. Jotelo mag siasa e kaunti ma Wajir koni kata mana mine makonyore ok yudi yo mar chopie ute thieth. People are already landlocked. They can't access major towns for services. Imagine a woman, an expectant woman, delivering in Wajir North constituency as we speak, and she gets a problem. Where do you take her? There are no ambulance services. She can't be referred to any hospital. Kagi kwayo mondo gernegi olalo moko ma oting'ore manyalo reso gi e kinde kodh gi e kinde ma piny owacho manyo kaka inyalo dargi kod ndege nyaka e gwenge mamoko. The Ministry of Roads and Transport open up the area. There are temporary bridges which can be availed so that people can access essential services. As we speak, I told you our governor is airborne, desperate. He's using, he has requested for private owners to at least donate their planes so that they can drop food. Piny owacho kata kamano e oboke gi manyoro ne okwa counties mondo gol omenda mar El Nino gi yaw wang' oula gi kony ji e dar ka derepe bende ne gikono mondo bed motang'. Nyaka sani ma ok tin ne ji 60 osewito ngimagi nikech kodh El Nino e pacho ka kalal mathoth mar mwandu bende ikwano. Judith Omondi, Ramogi TV. En gima kelo buok achiel kod paro mopogore opogore mantiere kar kae. Ywak mapod ntiere omenda mag El Nino ntiere kar kanye. Paro ma kamae ka oganda jo Kenya pod medo mana chwalo gi wakili. Omi bedo kod paro mane e kinde ma koth medo nyoro ogandawa, mwandu medo lal, ngima medo lal, to sirkal ntie ma malo kod ma county. Ing'eni gima lit miwuoro ni 2023 pod waywak oula. Obo ywak nyaka karang'o. To jo Kenya bo michiwo nyaka karang'o. Wan gi lony masani ma seche ma wang'eyo ni El Nino dhi bedo to iketo mikakati manyalo kawo pigno tinyalo tigo ndalo oro. Wan gi migepe mopogore piny ka. Migepe go tich gi nang'o. Jo North Eastern ma ywagore nyaka governor onego bed ni every county wan gi those special programs giro tich gi nang'o. But here demokrasia molony de sani koro ng'ato osedhi do modonjo ne sirkal. Naneno ka nitie bill moro mane sirkal temo pass pod entiere e od bura ni kata meteorological department otimo forecast marach to kenyal sugi for compensation. But gino poko bedo passed. Koro demokrasia molony de koro sani osedonjo ne sirkal nikech mokwongo ni meteorological department nochiwo information mopogore. Jo siasa sana jo Kenya Kwanza ng'ato achiel wuogo kinyi wacho ni El Nino onge, ng'ato achiel wacho ni El Nino biro maduong', ng'ato achiel wacho ni obo biro gima ne giluongo ni moderate rainfall, ng'ato be koro biro wacho ni en enhanced. Koro in terms of ikruok ne El Nino
iwe ineno ka Jakenya koro bedo exposed, koro ji penjore to entie koso onge. Nitie moro mane late mana neno ja Nyakach moro gidhi gi nindo e school moro kanyo, to ng'ato odhi otho ka gin e school ni, to dala kuma giacha to en pi lilo, koro gipenjore to maiti ni wadhi ike kanye, tipenjori ni to jo county gitimang'o. Jo county onego bed gi special programs ma giketo pesa tenge ni gimoko timore to wanyalo konyo. To hie gik moko manyiso jo Kenya ni ka udhi e higher grounds, ipenjo to higher grounds no, gidhi higher grounds mar odala ng'a, iwinjo. Kes onge lo miluongo ni higher grounds ma ng'ato nyalo wuok e dala ne to dhi e higher grounds. Onego bed gi wan jok mang'iyo mbele gi lony masani. Kidhi United Arab Emirates, especially Dubai, kuonde maliet, joka olony ma ginyalo program ma koth chwe. Giloso artificial rainfall ma koth chwe in a specific area, iwinjo. To ineno ka Kenya kae pod wan gi gik machon ni warito ni koth oula kagowa to ywak. To kochwe ohinyo ji. Oro kabiro be dhok iuso $500. Kidhi kata mana kuonde ka Netherlands, wanyaka gi Tarmac Road, wan gi lam ma ka koth chwe to onyalo absorb pi to kano pigno. Ka oro nitie to onyalo tiyo kode. Dikes ma wawachogi, pesa igolo to jotelo chama. Iwinjo, mane adiri makare. Sani dhano osechamo pesa ni, ibo neno ka next time ka El Nino bobiro, kata El Nino, drainage ok en kata mana Nyando kende, dhi kata kila lesho ka. Dhano loso udi maonge kata gimiluongo ni percolation. Ka koth ochwe, onge ka pi nyalo dhi piny. Dhano ywak kata mana Syokimau, South Sea and so forth. Era na gimiluongo ni level of disorganization, to gi lack of preparedness, to gi lony masani. Mwanyalo neno ni to gik machalo magi gik ma should be a thing of the past. To chamani kia floods kobiro ni to dhano hinyore, kia dhok pidhego, ka oro nitiere. Okoningo beno discuss gi 2023. Gik ma wanyalo bedo discuss gi gik mok nyal geng kaka iluongo ni earthquakes. Kata gik ma iluongo nango hurricanes. Matimore US ka. Kes ma gik ma kati team weather focus and science to Kenya team with that exactitude. To mwang'eyo ni for the last case El Nino ni osebedo kiwache dweche madhi mana 4. Well, this is more information they marach more maber, but ipenjori ni to migepe madil geto research mani magitimo ni ka koth chwe tere kaka wanyalo prevent flooding, drainage marwa chalo nade, aochewa dikes mano wanyalo keto. River Nyando oseng'ega ni bedo ga ponga, wanyalo timo no. Pod wabo rito nyaka 2024 kendo dhano botho, wabo ywak for a how long? Wabo tolerate this level of maladministration gi impunity for how long? To jotelo to bedo man officers onge gima temo. Jo county government ywak ne national government to nigo beni gibedo gi allocation. Actually ka ine county ming'eni floods nitiere kaka Nyando, Nyatike, to gi Northeastern, to gi Lamu, oningo bed ni gimimiyo pek ahinya en migao mag masiche mabiro. Oningo bed ni to okoningo bed ni rito ni ka koth ochwe, gima late ni rito ka koth ochwe ni kori golo ji titero kumachielo, to nitiere mikakati minyalo timo. Nyalo bedo ni en rem mawuok e county, koro winjo kanyo jodak kache kola pisas mawuok kache county ma Wajir kuom ranyisi, winjo kanyo kache governor ntiere Airborne, ntiere wi kalapapla, ori na mondo miyo wija ne kanye magigi duto timore. En rem mar telo ma deko chano, yore monego beni rakruok kod masiche machalo kamagi, koso nyalo bedo ni gin jok mage makoro nyabedo ka enten county, koso kata sirkal mamalo bende ntie rem mar. Enten county kineno kata mana governor ma Garissa, Wajir, wacho ni en oringo malo ni telo mamalo, sirkal mamalo ni oyawo yore. Wan gi classification of roads, wan gi national highways, wan gi Kenya urban roads, to gi Kenya rural roads. Kenya rural roads iloso gi county to gi ntie grants mimiyogi gi county to gi Kenya Rural Roads Authority. Ma nitiere lwedo madonjo from the governor. Koro governor en koywagore no pounde, eto seche mane jomoko pounde counties moko eto notimang'o.
odwano pa oyawne ndara kumora mora to koro tijne nango mae gik monego bed ni ong'iyo gi MCS ni to ere kumonego bed ni wamiyo pek ere gimonego bed ni watimo mondo wanyalo konyo jokenya koro en aparo morem mahinyowa kabisa nikech gima lit ni wabo ywak nyaka karang'o and anyisi ni ok en lino kenda kaka nawacho kata obedo beda koth mo matin iboneno ka piny wote kes onge oda kata mana Nairobi CBD kaka koth ochwe maber to en nam nikech drainage onge gik moko bedo blocked dhano be wuotho to kero dero jwala kumoro amora magihero dhano ok ong'iyo maslahi margi koro en wach miwuoro kabisa to hie lony masani onego bed ni wang'iyo kik wabed ni wan warito ni koth ochwe to ywak jotelo onego bed ni ginyalo ng'iyo intervention gitim kata gino ni comparative analysis gidhi oko ginene to pinje moko to floods because floods en gima inyalo manage ok en gima nyalo biro dichiel manyalo kata golo pi e nam chumbi to dire ire aya kwa penjo kar kanyo gik matimore gwenge mopogore opogore nyakora Ramogi Jwang gik matimore e gwengewa makaluo kotene kod wechegi mago mag oula to koro gin mage ombaka koro mano sigana makoro nitie kar kanyo okelwa kod nyawadwa Lydia Okeyo nyakora Ramogi Jwang kinde ka koth makamagi chwe kata kinde mokalo nwasebedo kata ka wawinjo kendo wawinjo sigana mopogore opogore ka wuok kuonde ma ji odhi jote mondo mi okony gane e winjo gigo mopogore opogore kata kama ginyalo yude kony kata resruok e kinde ma gintiere sani koro sani nitiere anyuola mopogore opogore mago makoro wuok kendo koro odhi dwaro kony mano kama ginyalo ninde kama ginyalo yude gigo magicham kata kaka gidagi sani warangane sigana mano molos kanyo kod Lydia Okeyo mano kotenore kod koth mapek mabende koro okelo masira e gwenge mag Ombaka mayudore Nyando sub-county e county ma Kisumu e kind counties mamoko tiere ma Kisumu ni mondi nitie matimore bende county ma Migori ng'ena warangane tuoche mamuoch bende kaluwore kod wechegi mago mag oula mamedo bedo e gwenge mopogore opogore owinjane sigana ni kata bang'o duoko twak Ndalo buora nyaka ne koth mapek chak chwe thoth gwenge ma pachoka mae chal mar gweng' ma Ombaka e kaunti ma Kisumu. Miere opong' gi pi bang' koth mapek nokelo midhiero mar oula ka thoth yore koro ok kalre jamni kod jodak ma Ombaka onge kama ginyalo chwoyo wigi. Ma ochuno jodak ma Ombaka mondo mi odar e miechgi kendo gimany kuonde dak mamoko. Wachopo e skul primar ma Nyamasawa e kaunti ma Kisumu kanyo ma oganda modaro wuok e miechgi nikech oula koro jotie. Pigni nodarwa tarik 9 ema nwabire ka. Kawuono en tarik 20 wan gi ndalo 11 nyaka nwabi kae. Kata kamano nyaka ne gidari e miechgi nyaka sani onge kony moro amora ma osechopo negi ataro mar singo manochiw gi sirikand kaunti no kod sirikal mamalo. Onge gimoro amora ma pok waneno kata ng'ama obiro lemowa obed sirikal mar county government obed mar national government onge ng'ama osebiro ka waneno mana area chief and the assistant chief. Wan gi taw mineno kora wang' taw ya yagu ili nyathi yuak to imbi yuak ing'ama ng'ongi nyalo tara kata nyathi be tara ko ere kaka dwa kon ugi chiemo jo kama chiemo mwadwaro chiemo kene mwadwaro e yuak kae to gi gima loso nwa aora wang' nam emukelo tinga mondo oywa obugunwa lo olos nam mondo oyud konyruok ka onge to watho warumo. Oganda go ywago tuoche ma koro sieko mikelo gi koth mapek no ka midhiero no bende koro kelo ng'ikruok ne jopuonjre matimo penj mar KCSE. Madhe okne kodhi kata ka mulo kama adiyo matin en man okne nafura tu rama zaidi makata ko chokne rama tarama piwang machwer skul ka be pi donje maka pi odonje to kumwadwa chiko wakia nikech Ombaka sekondari pod nyithindo time penj to koyiene janyuol moro amora dak Ombaka evacuation center nikech nyithindo ni kachacha timo penj. Gikwa piny owacho mondo mi ochiknegi oula e miechgi kaka yor kedo gi gudruok mar oula e alwora ma Ombaka. King'iye kaka gigonwa daik nikech mane masandowa sani wan gi jirani Kanyagwal ka Kanyagwal kodar to wan wadar nikech Kanyagwal nyokel ne gitingni
mogo wang'a ura. To wan tingni mokelo korwa koni onge. Koro wan gi shida. Koro kade gikel tingni magigonwa daik, magidhi gichodhnwa wang' muchari kachacha. To wan maber wanyalo dak e mierewa. Geno mar jodak ma Ombaka en ni gibiro yudo kony mowinjore ahinya te kinde ma koth mapek medo goyo gwenge ma pacho ka. Nyokora moge jwang' en sigana moro ma kiwinjo nitie lit moro ma iyudo kanyo ka gin jogo makale achiedhnade mopogore opogore onego bed ni giyudo resruok ma opogore opogore karkacha. Wakili, siasa mantiere karka jok moko mayude, jok moko bende ok yud resruok e weche ma koro ntiere karka. Mama na Ombaka mantiere karka iwinjo ni kumoro ne ogo olosnegi daik, olosnegi kaka oula wuok e miechgi kanyo jogo kodar. Mano kabonyo kanyagwal kaluwore kod sigana mawinjo sani gima thoth mawinjo karka oketi kama chalo nare kaka jakeno. Ng'eni en gima lit kesa jotelo nyaka sok wangi nikech dhano keto mibadhi makata dang' gol pesa mang'ene dhi konyo ng'ato kata mana pesa misole liel ma ng'ato ng'eyo ni ng'ani mochari dhano keto mibadhi manyaka one kaka ochamo pesa. Dhano onge gimiluongo ni utu mana ni gini nyalo konyo machielo. Jotelo nigi solutions mino nowacho kik iwene gi kia. Ten man ni dhano ok gine ni am I doing the right thing. Mama nong'eyo nyaka ni daik nyalo konyogi. Kumene ne entiere no. Gipani jotelo kesu kanyo nyando mano Kisumu. Kisumu County. Jogo ng'eyo ni onego bed ni gitimo kamano. Koro en gima lit miwuoro ni wabedo gi evacuation centers. Wabedo gi evacuation centers nyaka karang'o. Every year it disrupt kata mana ratich dhano kes kineno katiba dhano nigi ratiro mar shelter mar food iwinjo. Koro seche migolo ng'ato e dalane nitiere evacuation center odhi dak kanyo for how long. It disrupt familia mare. To wacho ni family en a basic unit, okay, mar society. Koro ok en gima ber kabisa mama gimoni kwero wane ni to 2024 be nyalo bedo gi lokruok. Ok wanyal bedo ni waywak higa piny maru ka koth chwe to waywak, ka oro nitiere to waywak iwinjo. Ok en gima ber kabisa. To ma bende thuolo machielo ma onyalo yudo ka mondo iwacho ni wasoka ne wang' jotelo kama gintiere karka en rem machal nade manyalo bedo ni jok mantiere kar chung' od bura achiel ok yud sir madwarore kawuok kuom sirkal achiel ma gin bende gigeno kata bed sirkal mamalo kata sirkal mano mar kaunti e weche mag rakruok kod pi oula. Iwinjo ni gwenge moko ero yudo kony to moko bende koro rito mochopo karka nikech weche mag dak ka ging'eyo weche mag yawo dho wath mondo mi koro donje nam mano kama gintiere karkacha kata ka gin dho aoche ma opogore opogore mantiere gwengewa. Nyalo bedo ni ma en paro moro mabiro ga mana kinde ma koth nosechako nyoro jowa. Kose en gimoro minyalo tim chon. En giminyalo tim chon to bende counties nigi teko mar time. Kose rito mana mondo go kode siasa e kinde mantie. Gima inyowa ing'eni king'iyo chik in terms of gimoluongo ni budgetary allocation. Chik wacho ni wan gi atamalo monego bed ni ikete wach miluongo ni dongruok to gi weche miluongo ni gimoluongo ni recurrent expenditure, chulo osara, chulo pending bills, gik machalo kamano. Tiyo ni atamalo mathoth dhie chulo osara, recurrent expenditure, matin kabisa madhie dongruok. Dongruok ok omi pek ahinya. Koro mane ma inyowa nikech seche mitimo budget every financial year, jotelo especially my county ok gin mi priority ne gik machalo kamae. To the national government basi ni nitiere migepe. Wanya gi National Disaster Management Authority. Iripe to jogi to gitimo ang'o authority mar disaster management. Kada mane Northeastern mine na nyisini. To kada Northeastern kada bende gintiere ke county. Gintiere kendo gin jok machamo osara. Gito tich gi en ang'o. Research mane ma gisetimo ma gichiwo recommendation ni kuonde ma koth oula hinyo ji to kuonde ma oro hinyo ji onego bed ni watimo kama mondo wares jopiny. Mage gik monego bed ni kok gitito konego bed ni gibedo onego gol kes gen burden we are using what you ge osuru mar jopiny mar keto offices kanyo to kwane lokruok manyalo timore. Kamane wach mantie nyakora moge jwang' en ting' mar jotelo gi duto ka une jotelo mago mawuok e county ma Kisumu. County e karakanyo
un gi ting maduong' ahinya. To bende ang'eni wakili ang' wayud thuolo mar mondo mi ka en soko wang'gi ang' wasoko wang'gi ka gin chien okinyi ma kawuono kata joheragi maneno odhi okon gi giwuok oko gidhi gichwale kony kuonde mopogore opogore mantiere kar ka nitie tuoche mamuoch kuondegi ma winjo kanyo nitiere ang'eni sigana ma Migori chako kang'o thuolo mar mondo mowinje sani nikech ang' waduogo kod weche mamoko mag siasa mar mauta mano koromo kanyo sa ariyo. To sani nitie weche gi mag thieth mantiere kar ka, somo winjo ka dhi nyime, tamo ogandagi mondo mi ochop kumoro ma onego bed ni iresogie. Mae kama riwruoge mamoko bende nyalo bedo ka donje, to bende ka gidonjo kony onego bed ni ichwalo, moko ne ni obagwa ng'ato kata iwacho ni ng'ane ok onego bed ni yude nikech entiere gweng' machalo nade. To en kony michwalo ne jo Kenya duto e weche mag thieth kata ka gintiere kar kae. Bende iparo ni kata e kinde ma wantiere sani gi koth kama wantiere kaluwore kod system magwa mantiere mag thieth, bende iparo ni jowa nitie gi ratiro kata yot mar yudo chenro gi bende kaka dwarore e kinde ma kodhi pod dhi nyime. En ratich dhano mar yudo thieth to seche moko nyaka wabed realistic ni wanyalo yudo nang'o to be en tich mar yude. Census manotimo mogik ne gan 2019 sirikal nigi statistics kata mana kuonde ma dhano odake, jok ma hinyore kuonde ma disaster, kuonde ma gigo nitiere, masira nitiere, to ok giti matek ma ging'e ni to koro wanyalo timo nang'o nikech seche ma wan gik miluongo ni bilharzia, wan gi pneumonia, wan gi typhoid, seche ma gigi timore en gima lit ma dhano mana nyisi ni ka piny molony to dhano nyalo donjo ne sirikal. Because katiba wacho ni dhano nigi ratiro mathi. Koro seche ma ka those centers to ng'ato onge kaka ng'ato nyalo dhi kata mana those dispensaries kes girocho kata mana yore mag wuoth e county. Koro en gima wacho ni human rights violation. Ok onyal blame sirikal nokelo koth, sirikal okel koth, but implementation mag program mane magene godo manyalo konyo jopiny mondo jopiny kik hinyre. Sani kata mana weche mag girocho kata weche mag somo kesa donge KCSE dhi mbele mondo penjo dhi makare sa midwaro, moko ok nyal timore, moko leo gima chalo kamano, mago ok nyal timore. Weche mag familia bino nokwa rocho, nyithindo seche moko yudo ka ng'ato mama odhi koni, baba odhi koni, nyathi odhi kumachielo, nyathi nyalo kata mana lal. Koro jotelo ema nyiso gi ni nyaka gine kigiriti. Seche moko be josiasa be giparo mopogore. Nge josiasa moko koro take advantage sa nyima koro en mana koro campaign agenda mare. En owuotho door to door to kar mondo ochiw real intervention to oneno kaka ma is an opportunity mar go siasa mar 2027. Mago gik manyalo konyowa. Jotelo ne ginyalo map county gi ma onego bed ni golo dok e itgi chakre kawuono. Jatelo moro amora kumoro amora nitie county ma intiere, mapa ne county nini to ere kuma disaster prone, ka koth nitie to ka chieng' rieny to ere gima luongo ni permanent solution ema dwaro. Ok odwa gik miluongo ni reactionary ni oula osedhi, dhok osedhi nyaka nam to koro igolo jomoko ni itero gi higher ground. Wan gima luongo ni capitalistic society ma ng'ato kata kidhi kare kuma heresno onyalo kata sui for trespass. Ibiro dak ka ng'amo miyi permission kanga. Koro seche moko miso ni very backward mawang'o ich ni sirikal wacho ni wanyiso jopiny mondo dhi e higher ground. Ito higher ground ne gichiwo lo mar higher ground to nitiere permanent, we want permanent solutions ne gigi. Ok wadwa reactionary measures ma ji dhi normal. Case after flooding, case Department of Meteorological nowacho ni gini nyalo dhi nyaka January. Ka gik dwe mar adek tineno ka dhano dhi wuok dok kacha. Kendo ka koth chako chwe the same thing. Iwinjo. Pesa omenda mano chiw be jogo cham. Nitiere kuonde malet ma kata Red Cross chiwo omenda. To nitiere double allocation. Red Cross ochiwe to county chiwe to mar county ne ng'enyo, they don't account for mar Red Cross ni. Koro wadwaro gimiluongo ni permanent solution. Wabede gi lony masani. Wan gi lony masani nyaka drones nyalo fuyo kae. Iwinjo. Manyalo wuotho ka ng'iyo ni ere kuonde mwanyalo konyo. Mondo gigi seche ma koth chwe to wakawo pi wanyalo tiyogo ndalo oro. Ndalo oro be ka nitiere wan gi solar energy manyalo konyo piny.
ok waketo dhok offices mondo bedo omadh chai to dhano hinyore, en gima rach kabisa. Koro mo jwangi winjo ok oketo dhok office. Office mopogore opogore mantiere kache county ma Kisumu. Kawane uruting maru Governor Anyang' Nyong'o kachel koda ka jalup mari mano Matthews Owili, jaod bura manyando mano kama untiere kar kanyo. Nyaka jogo mopogore opogore mano Jared Okelo, jaod bura manyando, nyaka MCS mantiere kar kacha. En ang'o motimo ne jou manyaka sani koro ywak ni kata limbe motimnegi kacha malong'o onge. Ng'ama migi direction kata gin mana gi ruodhi mago chief kod jolupgi mago mantie kacha masirogi. Ting' mane ma intiere go sani kaka jatelo. Iwacho ni e kinde machalo kamagi ma jatelo chung' malo kendo nyalo kwane e kind jotelo wetege ma bende osechung' motegno gi jogi e kindegi. To mana rito ka masiro osewuok e koki wuok kendo ichak choko kendo kigoyo kori kuom gino ma isebedo ka itimo. Time sani kawe uru ting' maru. Wana osetimo sigana kaka Ramogi TV, wuoge uru udhi e gweng'no mano ma Ombaka. Gwenge mopogore opogore gwengewa mago makaluo nyabene en Siaya, Kisumu, Homa Bay kata gwenge manyatike kama koro bende tuo bende koro muoche kagi ka winjo kata gwenge mopogore opogore Malamu bende winjo kar kacha, Kilifi bende rango ka ginyalo tieko weche ma muoch kaluwore kod bedo gi koth mapek kod pioula mabedo medo bedo e gwenge mopogore opogore. Sa odon dakika achiel romo sa ariyo ang'eni nitie gik mathoth ma bende yoro karka waduogo mondo wasomo tego ka wasesomogi wadonje tielo mar ariyo kendo tielo mogik mar twak moro montiere godo kiny ma kawuono e chenro mar Opiny. Kikiti mabor kete manere Ramogi TV. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Royal Mabati Limited wase yepo Kisumu City. Wan kod mabati marang'iny mare ni malo, otegno, nengone yot kendo gore piny. Yud ber mag offers ma wan godo sani mag gauge 30 kido mar profile gi siling 388 kuom mita. Roman tile gi siling 621 kuom mita. Stone coated tiles madhi gi siling 725 kende kuom pisa achiel. Kanyakla gi nengo mogore piny mar chumbe wi tado kido mag light gauge steel trusses manengone sani waketo maromre koda bap tado mag timba magedo. Funde duto nyalo limo bede wa Mama Njit House mayudore Accra Street apaya ma Paul Mboya Road. Gochie 072 638 mondo kelni nono maonge chudo kuom seche 72. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Nyakorom gajuanga, ginengo mar ngima mamedo hidho. Beningeni pok mari nyalo kelo ni yuto mari. Talent nino nyakisweti. Ok ni en talent ni kuri irietiendi ni talent kuru biro, no. Ng'ato ka ng'ato nitere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo kata mana nyuola kwiri ni kikidhi nyis ji, to kokinyiso ji, ng'ama biro ng'eyo yonge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Mar mondo mi wami jip makare kalure kod pok mabende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'ao.
chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi kwakelo ni chenro mano mar pok opogore. Nyakora moge juang waseduogo ntiere kar kaen mor marani pod ntiere kodwa ka wakelo ni weche go mabende warango chal mar piny Kenya. Waranga ne status mopogore opogore to sani bende wami thuolo or ote machuok SMS line wa 33600 ni chal mar Kenya gweng ma intie sani uchiewo nade. Miwane chal mar wach ka in gi weche matuch kar kanyo ikonwa gi. Sani koro ayuda ne ote ma isebedo kata kioro kawuok SMS kod mano mantiere mbui mago mag live ma wantiere live e mbui mar Facebook X kod mano bende mar YouTube kama wantiere kar kanyo achiel kachiel nitiere ote ma wanya somo kar ka mondo mi angwa yudgi iwacho kanyo Ruth nyathi Ochieng oro ote ariyo awacho kanyo ni sani anto wachnek mar police no lit nandi awacho ni kata kamano penjo en magi police no notimo ang'o why him to jowadgi ne ni kure kimonje no monje gi nyawadgi mana duoke kar ka nyawadgi mano monje go bende no yudo hinyruok achiel kuom en to no wito ngimane. Owacho ni binde bed ni tiere sigu moro e kind jo Siaya gi sirkal. Mogik Siaya ka baba koni weche ng'enye kendo arita kwe ok osebedo maber. Siaya achiel ni ema no wang'e od chief. Wakwayo county government mondo mi orangane wachno matut. Erokamano ahinya Ruth nyathi Ochieng. Vitalis Ochieng Oduge Mkarari wacho ni oyawre kendo asemulo kod we chenro ka winjo e yo makare. Piny mar Kenya rach. Wacho ni ber mwaneno bende onge. Arita kwe bende rach kamora mora. Pi ywero oganda weche mangima bende oridore. To jatelo madiwach ni madiwach gimoriere Kenya mawach gimarach matimore onge gilinga linga ti. Wacho ni mane wache mano ma ok okony ema koro ing'iyo igeng'o ero. Wacho ni koro ging'iye kaka de gikony gik mwaneno katimore moloyo siemruok maonge tiende. Erokamano ahinya. Mano Vitalis Ochieng Oduge Mkarari. Ruth nyathi Ochieng pod ntiere kar kanyo. Owacho ni dibed nitie sigu moro e kind sirkal. Odhi mbele kanyo kowacho ni county government onego non matut wach makamano. To wacho ula to koro ber ka sirkal manyo permanent solution. Chwalo kony kende okoromo. Awinjo TWAK ntiere umoja. Erokamano ahinya Ruth nyathi Ochieng. Ote mamoko mapod ntiere kar ka. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV okinyi ma kawuono pod odhi mbele kode kachiel. Odhiambo kauma en mbui maro mar Facebook kacha. Awacho ni oyawre Cleophas mosna wakili Charles Midenga TWAK ber kendo awinjo kuyawonwa tiend weche gi maber moloyo to kaka e yor chik. Awacho ni kano wakocha tinde gima wawach ne jotelo tamoa en gima lit. Wacho ni ka igni 60 gi wiye. Wacho ni igni 60 gi wiye wan kaka jokano pod waywak iga ka iga ni pinegowa. Odhi nyime kwacho kanya ni pile wasebedo ka wanyiso jotelo ni kelo mogo, onget kod olayo gi pi. Mano ka pi osedaro ji. Mano ok en solution. Floods makano ok en gima poyo ji. Chenro ma iketo motegno ema onge. En mana kaka wakili wacho ni aparo ni ber ka jopiny donjo ne sirkal. To maduong' moloyo be wan kaka jonyando wanyalo kun kendo tero kendo watamre yiero jotelo. Mano kaka ranyisi mano mar ichwang' marwa. Mano ote mantiere kar kanyo. Iwinje wakili mowuok kuom Odhiambo kauma. Ote machielo bende mantiere kar kanyo mano mar gima mora en yawuot Gor Mahia. Mano wache
tugo manyoro ero kamana ahinya wantiere karka wakili kapok wadonjo wach machielo monego bino watwake sani in gi paro motenore kod ote modonjo karka kachiel koda ka mogik masomo kanyo ko ukom odhiambo ka uma mano janyando mochiwo pache idonjo ne jogi kanye to bende jo piny nyalo kun mawach ni wano koda yiero kendo kaluwore nojwang'o erokamano odhiambo ka uma en osiepna ahinya en japuonj ma wiye otimo jere ahinya osiepna kabisa kata buge ne asesomo wan gi gimiluongo ni the right of recall especially ne jaod bura ka ing'e ni jaod bura ni ok ti makare to bang' higni 2 after yiero inyalo exercise the right of recall mano donjo mokwongo minyalo timo iwach ni koro in wateri dala titere doho maduong' iluongo ni high court mano chiko yieni to in terms of ratich dhano generally violation of human rights kata mana chiwo those gimiluongo ni conflicting information mag preparedness mag floods wanyalo mana dhi kende doho en gima inyalo tem en mana ni wahero kawo gik moko kawaida maseche moko dhano ng'iyo gi hinyruok ma kata gimoro timore to ok opar ni mano is a solution koro dhano ng'iyo gi tabu but mago achiel kuom gik ma inyalo tim kes ok wadwa ni 2024 wadhi chako bedo gi gima chalo kamae seche moko ineno kata mana apani higa mokalo nineno Northeastern nitiere pichni moko ma jomoko nogik makoro jomoko chamo mana guogi mano higa mokalo kata Masai Land ka dhano ng'iewo dhok $500 nikech koro iluongo ni oro pi koro ne onge to magi gik moko onego bed ni watimo irrigation nitiere nyalo tim sani ma ka ng'ama dwaro irrigation to anyalo timo those structures mag irrigation koro wadwaro those permanent solutions mana kaka Ruth Achieng' be nowacho the same thing mowacho kae about permanent solution gik moko nikelo ngeti ikelo chai ikelo ang'o tokenism mago gik ma thing of the past mewacho ni ok kon negitiyogo mondo migilombo oganda wanyisi ni ineno situation manitiere nyando ng'ato nindo e ot e school ma dirisha onge kata mana katin to koyo ng'ich to en gi nyithindo minego ok nindi gibedo mana piny to bedo piny odiochieng' to bedo piny otieno mago ma violation of human rights mawacho mok nyalo bedo ni timore pile ka pile ok wanyalo wedo ni it is things as normal to jotelo lenga nyaka gibed gi solution ko ginyal to gigwe tao nitie kuonde ma kata ka ache ni accident otimore cabinet secretary mar transport ma bende ok en kata bus driver mar bus no gwe tao wacho ni mayo migawo na gino timore because of my conscience ok anya bede office so dhano hinyore to nitiere jotelo magen gi ling de koro en 2022 kata 2027 ndalo siasa de koro gipongo kanyo seriously gikawo god advantage to sani the right time mar gi ne ratich dhano hinyore ok ginyal wuok oko mondo gimi ji konyruok nakoro moge jwang' ote pod donjo karka mathoth ahinya ajwaka magunga mano kantiere awinji maler mano kantiere Katito erokamano ahinya Okode bende erokantiere mano Kilo erokamano ahinya mano Kilo Kisumu Nyalenda bi erokamano ahinya kanyo ka ote mamoko nyakora moge jwang' pod medo donjo mano moting'o Vincent Ogola mapenjo ni county wa ma Kenya ka tenang'o matimore kar kanyo kotenore kod wach ma wakili wacho ni ten county onego bed gi chenro makare mano mar gayo midhiero mikelo kod oula en county mane e pacho ka nyakora moge jwang' weche thoth nyaka ntiere kar ka motenore kod mago Sharon Ongawa nkelo ni TWAK mano mar mbakoromo kawuono kano warango machal mar piny Kenya en korango biorang ni midhiero ni koro ka gintie ere kaka waikre ne eyo makare kata kindegi makoth medo chwe wadhane kama chalo nyakora moge jwang' siasa nitie kar ka ten siasa makoro ikelo ka gi wechego mago mag mauta mabende nyakora moge jwang' koro wada winjo sigana makamae mabende wiknwa kod jafwambo marwa Eric Owenga ogai mar Azimio Raila Odinga koro dwaro mondo mi jatend migawo mochung' ne weche mag teko pacho ka Davis Chirchir kaachiel koda ka jatend migawo mochung' ne weche mag omenda Njuguna Ndung'u Ngire koro mondo mi ogwe tao kaluwore kod wechegi mowacho ni gin mibadhi mabende koro neno e sirkal mano mara Kenya Kwanza wabinja ne sigana ni molos to kanyo kod Eric Owenga kaeto bang'e wanone ane
ni ogai mar Azimio Raila Odinga en ang'o ma ong'eyo mapo nono jok moko bende kia to ang'o monego bed ni wang'eyo. Kata kodoko ni tend Kenya Kwanza to podi omako chung' motegno ni onge mibadhi mamieno wach mar mafuta maromo omenda bilion 17. Ogai mar Azimio bende ochung' kar tiende e wachno. Kawuono Odinga nochiwo ote mager ni piny owacho mar Kenya Kwanza kodwaro ni jatend migawo mar teko stima Chirchir gi nyawadgi Ndung'u mondo koro ogwe tao. Owacho ni jotelogo ema ne ochiwo thuolo kaka mafuta ne chopo e thurka e tok chik ma ok opuodhi gino ma koro hinyo oganda mokalo. The CS for Energy and Petroleum, Mr. Chirchir, and National Treasury, CS Njuguna Ndung'u, have certainly committed criminal offenses, abused office, and gone against the Constitution. They stole money from the Consolidated Fund in addition to spending money way above what Parliament approved. They must not only resign, they must also be prosecuted. Odiochieng' manyoro jatend piny William Ruto kane wuoyo e gwenge ma Bomet nokiro lwete ne seyo makamano kwacho ni okang' mane gikawo ne ber kendo ne biro kelo lokruok kaachiel gi fungruok ne jopiny. Gino mane Odinga okwedo mokalo. Yeye mwenyewe najua ati matangi zimejaa na mafuta kwa sababu Uganda imekataa kuchukua hiyo mafuta kwa bei yake iko juu. Sasa hiyo mafuta ambayo nasema ni tayari iko hapa. Tunasema bei itashuka chini. Sababu gani bei hiyo haishuki chini wakati huu? Mbona nangoja mpaka mwezi ujao? E juma mokalo tok Odinga wuoyo wach mafuta e tielo mokwongo, jotend Kenya Kwanza ahinya to e od bura mamalo kotelni kod Kimani Ichung'wah nomako wachno motegno kendo ne gidok ne sirikal. Gino mamiyo Azimio koro se mokalo od bura kuom koso tiyo tije kaka dwarore. We always knew that the legislative arm of the government has been captured by the executive and can no longer perform its oversight role. The response by the leader of majority, therefore, did not come as a complete surprise. It confirmed what you already know. What came as a complete shock was the response from some of these oil companies who are actually part of the cartel. This is the clearest indication of state capture and complete takeover by cartels. Jatelano kata kamano nokone bende migepe mochung'ne timo nonro e thurka mondo neni onono wach mafuta no mar nyenyo adieri. The chairman, Bishop David Oginde, and the Ethics and Anti-Corruption Commission have been silent about the goings on in the petroleum sector. Allegations of corruption, collusion, and conflict of interest have been made, but no investigations have begun. The challenges on the chairman to start working on the matters raised to investigate. Eric Owenga, Ramogi TV. Eric Owenga osetieke kar kanyo wakili waduogo kae kendo twak ma wantiere ka warangane mibadhi makoro miano weche mag mo jatend Azimio kendo gai mar Azimio Raila Odinga Dwani Davis Chirchir kod Professor Njuguna Ndung'u koro gwe tao ma okaluwore kod mibadhi makoro nitie kar ka. Owacho ni EACC bende oseling e weche gi duto nyaka sani. Chal mar wach en mane? Ang'o ma ong'eyo maponono oganda nyalo bedo ni kia mana ng'eni penjo bende monyalo duoko to en bose wacho ni mong'eyo en mana weche mag mibadhi. Ng'eni moke mokwongo mar Davis Chirchir dore tago maliet. Ndalo sirkal Ruto gi Uhuru ne na idara mar migawo mar ICT to nochuone mogwe tao nitiere gik mano miene kanyo. Koro it's not the first time. King'iyo chik wan gimiluongo ni the Energy Act, chik no keto migepe mopogore opogore matayo weche mag energy. Wan gi Energy and Petroleum Regulatory Authority maluongo ni EPRA mano kawo from Energy Regulatory Commission. Wan gi National Oil Corporation to gi Ministry mar Energy. Koro king'iyo kaka chik obedo, EPRA kichik iwacho ni en independent authority moko kawo directive from the minister or cabinet secretary. En independent. King'iyo kata mana membership mare. To gima timore ka en ni EPRA, boss mar EPRA Nicholas Kipto, iwacho ni nowuok embe achiel kachiel
modhi United Arab Emirates sign documents. Mano oketho chik nikech ogolo independence mar institution no oko. But here wan gi gimlo ni conflict of interest in terms of governance. Conflict of interest wacho ni ka ine migao moro kata idara moro to gimidwaro timno ine gi interest, oningo beni mokwongo ni disclose that interest. To kise disclose that interest, then koro ok inyal bedo achiel kuom jok matayo program no. Okay? Because wacho Kiingereza ni no one can be a judge in his own cause. Manyiso ni piny molony mantie nyaka sani ng'ato kaka Daniel Kipto nego beni sano segwetao. No segwetao chon. Bokoni go ber kara ni rito ni mondo the right honorable wuogi mondo wach ni gwetao. To ng'ama nokuongo Kenya mamiyo gigi te timore. Jotelo ok dag gwetao mago mantie sirkal moyier, jogi magin appointees mag sirkal mabende nenre ka gima gintiere deals moko ma ok oyangi elela. Kodh ni chako go Kenya kanye mamiyo kata gigi bende samoro ok nyal timre. Ing'e wach mar mibadhi en societal problem. Wach mar mibadhi wakete level makoro en gima normal. Iwacho ni pogruok kuom cabinet secretary mani office to gi japiny mawuotho e ndara en mana lack of opportunity. Japiny magoko go ni mibadhi to kikede kanyo to neno mana opportunity ma onge kae. It's a societal issue. Kwa nyalo bedo gi society madhano ng'eyo ni ratiro gik ma mibadhi ok onego bedi bedo. Sani kadang' ket kama ni tich ni walando tich ni udwaro tich. Jatpiny bopenjo ni to neru moro mantiere kama bing'e na mondo ochwal na CV. Waonge gimilo ni merit based society, meritocracy. Ma ineno ka inyalo wuok. To ken kata mana jopiny kende. En kumoro amora kata mana wan legal minds. Iboyudo kata mana grube mantie WhatsApp. Ijoga ng'ato penjo ni do you know so and so? Iwinjo. Tene ni onge ng'ama nyalo wuok ma dhi chwal case ne midara moro moko penjo ni ing'e ng'ama ntiere kanyo manyalo konyi. Mi wach case ne ni koro wadwaro consider application mari on a merit based. Iwinjo. Koro mano e tabu maduong' ma wan go. Nikech kaka mana nyise ni nitiere kuonde ma ka gimoro wuok to ng'ato kawo responsibility mar. David Cameron makoro sani noduogo ni makoro chung' ne foreign relations ma United Kingdom. Kane Brexit otimore kane en ga prime minister. Dong nogweta to nok en ng'at mano joka emano ogiro go kura kigin. Wacho mani we agweta. Ok onego bed ni chir gi ndong'o rito mondo the right honorable prime minister owuogi mar wacho ni gigweta kata gin wegi gineno. The fact ni chir no admit ni Anjeri no biro office is enough. Obiro office kaka nga. Chir as cabinet secretary kichek en ochung' ne policy direction the ministry. Ok ochung' ne the koro gimoro ni nitty-gritties in terms of importation and processing of oil. Ok ochung' ne. Matene ni koro nenore ni EPRA yudo direction from the ministry, which is unlawful because again it's an independent authority. Manigo bed ni tiyo kiges functions mage and that energy act man say is well stipulated. Okoningo bed ni interference from the cabinet secretary. Koro joge de ber ni to kara ki gwetao does not mean ni sawacho ni guilty. Gwetao means ni ibed aside irito mondo nonro tim. Ka nonro tim to wache ni ionge keth. Tinyalo mana dok iendelea gi tijegi. To ka nonro wacho ni gimoro mieni kae to inyalo teri kes wan gi duol mopogore kaka Ethics and Anti-Corruption Commission by now sani okoningo bed ni girito ni the right honorable prime minister ni wuok gi dozia kata gini giwegi oningo bed ni ne gise ng'eyo ni to what is ang'ama timore kae. To ng'eni sani koro gima hinyowa ni this gimolo ni the so called independent institutions they are not independent. Girito mana simu kwa kumoro kwa ginyalo intervene. Nega gima notimore Finland saga. Donc simu nogo kokeno ka jogi wuok ni koro gidhi mako so and so. To kapok ker no wuok ko mar wuoye rally to dhano no linga. Koro independence ma wawacho ni kes seche mono loso katiba 2010 achiel kuom gik mono keto e weche mag governance en ni independent institutions onego bed independent gi tim. Monego bed ni ging'iyo gik moko objectively o gi as a political tool bo gi read simu from above ko ginyalo deal.
sani ka en kumolony de koro EACC noseng'iyo weche mag Davis Chershito gi Ndung'u. Kes achiel kuom gik matimore kendo apart from oil, nitiere weche makata Okiya Omtata ne wacho ni ne gi withdraw 17 billion to gachielo 42 billion from consolidated fund without approval of parliament. Mani en gima duong' kabisa moko ni obed ni timore. Consolidated fund ok inyal withdraw without approval of parliament by check. Oningo bed ni parliament, kes parliament is concerned by check gik miluongo ni budgetary and appropriation. Gitimo budget to giwacho ni migao ni udwaro pesa makama wanyalo miyou. To gi appropriation. Maka un gi rem to wan gimiluongo ni supplementary budget. Migao nyalo wacho ni no miyo mana 20 billion. To wanano we need 30. Kora parni okuchwalo supplementary budget to nyalo bedo passed. To kunyalo wuok to withdraw kapok parliament o consider ni udatimo kodango. Koro oningo beni nonro itimo kabisa. Okwa wacho ni gitime to gain in terms of conscience because wadwaro Kenya maler maka gimoro timore to ng'ato en wuon oneno ni gima timone ok en gima ber because ahie kapok gi ng'ada gima hinyowa ni jotelo manitiere e migepe mopogore gin jo biashara. Iwinjo ng'ato en okete kanyo mondo serve japiny to en oneno mana opportunity mar biashara. Kata mana jok matimo tenda gina proxy iyudo ni ng'ato tenda ni en mar girlfriend ne mar owadgi mar ng'ama chalo kama. Mae gik ma hinyowa in terms of governance. Wakili, kamimulo karka ma jod bura ntie karka omenda ilieko ni ogol mano ya aguluno ma wako menda modhuro mabende no karakanyo kantiere omenda makoro bende wacho ni kantiere Okiya Omtata e oboke mage mabende ne oro ne ute famo pogoro por wacho kantiere direct correlation ntiere chalruok moro machal kagima omenda mogol karaka gi omenda mondike gazete mopogore karaka maromo bilion 17 ni mogol kocha bilion 17 ni bende motigo e nyiewo mauta miwacho ni mubire pachoka makoro itudo kodan Njeri. Od bura nyalo bedo ni en weak link mantiere kar kae e weche gi mag nyayo kaachiel koda ka rito ratiro mag oganda kaachiel koda ka kedo kod lwenje gi mag mibadhi ka gigi duto timore kokalo kuom od bura. Ogai mar Azimio bende mulo kar kacha kowacho ni nyaka sani yangore ne lela ni jod bura man od bura ma pacho ka ni kod sirkal kamoro achiel onge kaka ginyalo penjo mago matek ne sirkal. Mano kaluwore kod aduoka mano kowuok kuom Kimani Ichung'wah kotenore kod wechegi mag mauta. Od bura wanyaka sani nyakete kar kanyo kotenore kod wechegi mag kedo kod mibadhi kaachiel koda ka nyayo telo makare pachoka. Wach man mokwongo ni ing'eni Okiya Omtata en ng'at moluoro kabisa kata mana e legal fraternity marwa. Ok en ng'at matho wuoya. Okiya Omtata en ng'at moluor kendo wuoyo kong'eni gi basis. But king'iyo weche mag od bura koa e mano kwadwa contextualize weche mag od bura. Wan gimiluongo ni presidential system. Presidential system ni kane wawuok from parliamentary system king'iyo mating katiba kitimo audit mar the constitution ibiro ni president onge ngufu e piny masani kes wan gi migao mar independent moningo beni timo weche gi without political interference. But koth nochako gowa 2013 kes kano Uhuru nobire telo to ne ging'iyo to giwacho ni katiba ni to tek moko kwaketa goko to kwaja survive. Koro gichako mana bulldoze from 2013 gichako mana bulldoze ma onge migao moro amora manyalo timo gimoro koko consult the presidency. Mane gima hinyowa. Kata mana od bura kinyo the doctrine of separation of powers. Wan gi the legislature to wan gi executive to wan gi judiciary. Wan gi jood bura, wan gi doho to gi the executive. Jood bura oningo bed ne ging'iyo TWAK objectively. Mok ging'iyo gik miluongo ni party considerations. Gima hinyowa sani, can you imagine ni president is also a party leader. Magi moningo bene ng'iyo kichik nikech okinyal bedo ni you are a party leader to in president to in symbol of national unity. Mano is conflict okinyal. Kes kibedo ka in party leader kaka wacho ni jatend piny en party leader mar UDA to Kenya Kwanza. To oningo bene ubedo symbol of national unity ki president. Ere kaka odhi maj gigi mondo
kik conflict of interest bedi nikech iyudo nyaka ni ka giwip jogi to politicians this state house en gimiluongo ni od kingi, mano symbol mar authority ma petty politics okoni obeni time mag chama moro amora. En kuonego beni kaka noluongo king chande ki ambassador moro biro o address jopiny ni mae gik madwa timonu, to konego beni en kuma luor kuma wacho ni a holiness mokonego beni politicians bede winjo mae gik ma enyo monego beni wang'iew kichik magi. One of the things mana paro kara ni ginyalo timo bomas mano giwacho ni immediately bed elected kaka president to igwe towers a party leader iwere gi petty party politics in kori tiyo ne jopiny kes gima inyore ni seche ma ter gimoro e od bura to ji kawo position especially e od bura masane chon kata mana during Moi era ji ne debate objectively wacho ni ma koro gima concern jopiny ma koro is beyond party to sani ineno ni jo Kenya Kwanza osekawo position gi kaka Kenya Kwanza ok en koro kaka representative ni an jaod bura makama jok mano oluong otere bunge no wacho ni mai kawacho ni kana Migori ni an women rep ma Migori jok mano otere bunge dwaro ni atim kama. Iyo ni the first consideration en ni position mar party na wacho kama. Mane gima inyowa kabisa nikech onge kaka wanyalo seche moko in terms of politics ineno ka giwacho ni party position gobede kama but wang'e the bigger picture ni duol adek mwawacho gi independence to gi interdependence ere kaka giriwore mar keto agenda mar Kenya mbele kata seche mogoyo siasa ginyalo goyo street giluong press conference gigo siasa but seche moko gidhi od bura ni gitiere gi chike ne wan gi standing orders both senate to gi national assembly matayo gik monego bed ni timo kes od bura onge chik manyalo kalo moko especially national government this legislation mawacho gidongia mane od bura to ka koro gimoro amora nyalo bedo ni en party consideration then wabothiro dongruok winjo gimoro amora kobiro to ini ipenjo mana ni to koro inana conveyor belt actually parliament masani gima inyo en conveyor belt itiyo chakode kaka olalo mano mar kalo chenro ma sirkal ochung ni dwa timo gimoro dwa pass gimoro e bunge sani obo pass onge ng'ama nyalo tamore koro mane gima inyo mane Jakom ne wacho which is very true oningo bed ni gi reject kes parliament oyiene gi kara reject bill giwacho ni bill ni wadagi magada maseji moko kata ka president moko be ka gi pass to gitero ne president o reject to ginyalo pass kege mane independence mwadwaro wawe party politics kando wago koseteri od bura to in terms of gimluongo ni oversight gi representation mae gik mage to they don't do it gina jok ma wang'iyo ni to jatelo no wacho na Jakom and ma ok en jo Kenya Kwanza kende even Azimio Jakom wacho nango what is a position mar Azimio en mane motelo joka be Kenya Kwanza Ruto no wacho nango mane motelo to gin kanyo gi kwan mathoth gi jok manok koro kwan be lore od to maslahi mar jopiny be nitiere dier kanyo onge dier kanyo wangeni wachopo kama koro watieko twak adong mana gi thuolo mar dakika 4 magi ageni bende ang' med gi wach mari mogik nyaka sani wach ma bende ang' bed kaka warango jotelo mag Azimio bende koro mawuok e gwenge mag Masawa onyiero chenro mano mar twak mano madhi nyime mano e kind Azimio kod mano ma Kenya Kwanza jotelo go bende kane loso odiochieng' manyoro giwacho kanyo chal ka gima badhruok nitiere e twagno ni mar weche mamulo jopiny bende oko mipek magi weche mawuok kar kanyo ang'e maber ni mano nitiere kanyo ka Jeremiah Kioni bende loso kar kanyo ma kopogore mana gi weche go mago mag mauta kata mo ma bende koro nitiere kar ka to koro waloso weche mag twak wawinjane kar kae kaka oloso kaachiel kod ka jotelo mamoko kato bang'e ang' watieko atieka twak gi kanyo ka wasewinjo pacha wakili Charles Midenga. There is no need of talking about that document if it's not addressing the cost of living, or why would we bother with it? If it is not addressing the invasion of Jubilee by UDA, what is the use of that document to us? We can continue managing ourselves the way you have done it. In any case, Ruto never intended it for good. He's been wasting people's time there. But we also have been using the time to organize ourselves. We have no business at Bomas if those two
basic minimums are not met. Reduction in the cost of living and paying fidelity to the law as regards political party. Leave Jubilee alone. Do your own thing. And anybody who sends attack dogs to insult leaders asking how many votes we got, open the server. What are you fearing? Open the server. Open the server, we verify how many votes. Kama ni mbili tutashukuru. What are you afraid of? Kama ni mbili tutashukuru. Weche thoth kantie karakae, iwinjo karakanyo, wakili Charles Midenga, yuarok mapontire karaka, twak dhi tore koso, enjo gik maron Cheruiyot be owacho ka ntiere gwenge ma Bomet weekend. Wacho ni kakoro gida golo weche mag 3%, ata malo 3 mago weche go mag udi, kata weche go mag housing levy, makono duko ata malo 1.5, tiende nango ka gintiere karaka, twak otore kare, koro ka gintiere. To giseketho Sakacha, gipes jopiny osetiyo Karakacha, osemadhi, ririti ji osedhi, report osendiki mamoko duoki, pek mar ngima pode makoro ji ywak e sani ni konge to twag ni kare were. Ading'eni gima dhiera gi Azimio, Azimio e twagne, Azimio kelo nyawo moro kanyo modhiera. Jogi sama gitwak as equals. Nikech kata king'iyo composition, wan gin nyaka gi co-chair. Kalonzo en a chairperson. Kimani Chungwa is also a chairperson. Wan gi secretariat. Both of them nigi legal teams. Koro en ywak mani message makoro the final document Azimio ywak. Ing'eni gi ywak in a way michalo ni joka nigi apani gine magi dictate gik monego beni donjo that document. While constitution mar that committee madil network no onego bed ni ng'ato gi incorporate those ideas. Azimio koni okel nyawo moro to nyawo ni gisekele asawacho gin mang'eny ni gisekele kata mana yiero mar speaker. Kane watieko yiero ing'eni Azimio at the first instance ne nigi gimiluongo ni legal majority. Kes ndalogo chama mane nitiere Azimio ne pok watieko the 90 days mane koro ginyalo wuok oko gidhi e coalitions mopogore. Azimio kane serious ne ginyalo yudo speakers both houses. Ne ginyalo yudo National Assembly to gi Senate. Gigalore gimilore magigo te odhi both houses. Magi lose. Kanye mane gi lose siasa mar Kenya kae. Magigo dhi ne Kenya kwanza. Both National Assembly to the Senate. Sani e kendo koro gichao gi nyiso jo Kenya ni kiani ka gimoro onge to gimote. Gito koro seche ma gimoro bedo maonge no. To constitution mar that committee, both in terms of secretariat to gi members, en equal, gin gi co-chair. Koro gito ere nyawo manitiere ka mo ginyal impose themselves. Magiwache ni this is the direction. Okinya bero ni every time magiwuok e TV to giywak ni ka gimoro onge to okonya dhi mbele. Yeah. Agonero kama nyawo wakili Charles Midenga kuno thuolo mar twak kod okinyi makawuone chenro mar upiny nyako Ramogi jwang. Kanya motieke chenro to nitie ote moro ma odonjo kar kanyo mar Didakus Odhiambo. Kwatieko kar kanyo wacho ni mos na wakili an gima aneno en ni owacho kanyo an gima aneno ni ohinyo jo Kenya en kalo katiba mar 2010 makoro nomiyo nominees obedo modhuro koro pesa mar development itiyo godo e chulo nominees go osara. Erokamano Didakus kuom ote mari. Ote chopo maber bende ne wakili Charles Midenga montiere godo karka mar mondo mi watiek chenro. Kata kamano agoni erokamano ahinya en mor mara ni bedo kod no chak okinyi sa achiel nyaka sema koro watieke dakika 36 tok saa 2 mar okinyi makawuono. Ntiere kae kod okil Kamaloka kendo janon weche mag siasa Charles Midenga. Nyinga Cleophas Oluoch jakisomo kanyo kwar mokeo nyaka sango orit masani. Chenro mabiro en mar orako gol koti kini gi sweta gole kata ka ng'ich go orako kisetieko tirwake kachiel koda kama thoth mantiere kar kanyo. Sharon Ong'aw kod Joyce duogo kod mbako romo kwachako kod chal mar fwambo kod twak makono rango midhiero mar pio ula e gwenge mopogore opogore. Mediketo mar Ramogi TV.